Obila koro chako timo nonro ayanga ewi nek mar okil Chalo Mbobu manotimore odhiambo manyoro e apaya ma Magadi bang' chiele kod magina kod jonjore kanowuok e tich. Obila sani koro luwo machiegni tipo mar wang' dede kata CCTV mayudore e apaya ma Lang'ata kod Galeria ka ikruok mar bero mar ringre ochan timo odiechieng' makiny. Cynthia Onyango ni kod ler mar wachni. Seche 24 bang' nek makoch mar okil Matthew Chalo Mbobu, chenro mag wuotho duogo kare apaya ma Magadi mane nek makamano timore odhiambo manyoro. Nek ma joneno wacho ni otim kod jonjore moko ariyo mane ochielo kino kod lisasi nyadi 5 kendo bang'e chikore apiko manochung' karito kendo gilal Meru. Limbe marwa e kar masirano nyiso kethruok manobedo e kinde mane monj makamano neno kendo weyo ka moko kuom mtokni oyudo kethruok ka ranyisi mag kama masira otimore ma oket kod obila bende odong' ka ranyisi mar pek mar nek ma otimore ka odhiambo manyoro. Janeno mane nitiere machiegni lero kaka nyotimore. Wajamaa wawili wakakuja wakasema unafanya shughuli huku lakini kuna msee amegongwa risasi huko mbele. So kwenda kuangalia nikapata ni jamaa aliuliwa. Aligongwa risasi. Na hiyo time kulikuwa na jam hiyo time kitu kama 30 seconds ina move 30 seconds ina move. Joneno mane nitiere bathapaya ni wacho ni nek makama otimore kinde mane nitiere dhugruok mar geche apaya ni kind saa 11:30 nyaka saa 11:40 mar odhiambo. E chal mar apaya mane ochielie kod magina okil Chalo Mbobu odhiambo manyoro kod jonjore mane okawo ngimane kanyo apaya ma odich kendo onge ranyisi moro amora mar wang' dede manyalo konyo fwenyo gino mane otimore ka. Jawache lo okwach kich John Marete oboke makende mochwalo ne ute fwambo owacho ni okwach kich osechako timo nonro matut ewi nek mar okil Chalo Mbobu bang' choko neno duto magiyudo kama nek makamano timore e otieno manyoro. Moko kuom ranyisi ma obila geto luwo machiegni oting'o tipo mar wang' dede mayudore apaya ma Lang'ata, ahinya to mano mayudore rangach mar kar rito le ma Lang'ata, wang' dede mar apaya maduong' ma Lang'ata kochimo chuny boma ma Nairobi, mamako tipo mag geche duto makalo e apaya ni, kaachiel kod wang' dede mayudore kar wilruok geche mar apaya ni but Galeria, madhi konyo e temo fwenyo jogo mane luwo okil Chalo Mbobu kowuok e chuny boma ma Nairobi, kinde machuo kende kapok okawo ngimane oko e apaya ma Magadi. Nyaka sani obila osechoko neno moting'o poklo 3 mag lisasi manolwar kama nek makamano timore e kind ranyisi mamoko, kendo joneno 4 bende osendiko dhogi e tesend obila. Mtoka mane okil Chalo Mbobu riembo odhiambo manyoro oyua kod obila kendo kel nyaka e tesend obila ma Nairobi area kama okwach kich dhi e nyime kotimo ne nonro matut mar medo choko ranyisi mag nyirni mag DNA mabiro konyo e fwenyo achije manotimo nek makamano. Ringre okil Chalo Mbobu ochwal nyaka kar kano ringre Mali kama chenro dhi e nyime mar timo ne ringre mare bero odiechieng' makiny. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.